Asuba Churchill kaduke to akwange ni katiba manyien ni bende no biro kod wechego mago mag telo makare kata good governance. Kanyo to asegoyo kanga machalo nade higni 16 koro. Kaloro ni kinde mathoth iwacho ga ni kiyiero jotelo tinya owinjo be ni yiero jotelo mago magin jo integrity jogo makata chilo mar mibadhi mora poko mieno manyalo tiyo ne jopiny e yo makare. Kanyo to asegoyo kang mane higni 16 koro wechego mago mag telo makare kata governance. Erokamano ahinya. Wasego kang nine mokwongo wang'eyo ni kata wan gi kasoro moko samoro wadhiro ng'ato nikech en jadhodhwa. But chunywa to wang'eyo ni ng'ato ani to ok ber ahinya. Kata ka koro idok ir jopiny ipenjogi ni to ng'at mukasrugo ni ni rach beto ok ober lakini en ema wan kode sani. Jopiny okasa iye kode. Okasa iye kode. Lakini e chunygi to ging'e ni nitie kama gidole chik matin. Mano nyiso ni consciousness cha nitiere mabro led kuom gima wakili wacho ni substantive implementation. Kore yudo ni yes wayiero jotelo to samoro koyud jatelo ko wachi ni jatelo ni wachichgo ni en gi lwedo maboyo. Chal moluto lwete aguch jopiny e yo mokare. To sama koro gole ga puth njiri cha tiyudo ni embo dhi e gweng' kuma nonyuole ka en ng'ama tiyo ne gavana to wacho ni wan ok dwaro nikech wan dhoudi matin oro wan jok mariek chon ne joluero wacho ni gimomiyo jo Kenya ok dwa miyo watelo mamalo ni wan joratiro lakini sani 47 counties gi onyiso wa ni kata jowago onge ratiro koro propaganda moko machon ka devolution omiyo wang'eyo ni jowagi be samoro ng'iyo ka gineno ka ji ok ng'igi ahinya to giluto lwetgi aguch jopiny. Mago mibadhi mantiere e kind dhano nikech dhano mineno ni iwacho ni notamo nyaka wang' Nyasaye puodho mar Eden. Koro mago nitiere to jopiny tema ahinya mineno kata ka assessments moko mitimo kaka makoro gole oboke makawuono gi medo jiwo wach mar ratiro mar tiyo gi pesa mar jopiny. Gima adwa temo siro ni kata obedo ni yes wasekadho chike mang'eny mane okete fourth schedule. Wan kaka jok manondiko chik Bomas ne waketo ni mondo katiba ni oti maber chikegi gin manyien monego kal then chikegi gin machon monego loki mondo winjre kod chik manyien mar 2010. Kata obedo ni chikego thothgi osekal nitiere kaka jo Kenya poko kaw katiba no kaka okete kit ngimagi kaka gidak. Inyalo paro ni machiegni choketa e panel mar experts ma compensate jok manyicha oyudo hinyruok mag police brutality e weche mag ng'anyo to ka koro ing'iyo malong'o kata e kind jok mwa compensate go yes nitie jok ma jo sirikal sana police and agine emano ohinyo but nitiere kidienjini moko mar jok manobedo subjected to sexual and gender based violence. Ing'eni mano gima ja sirikal emotimo. Koro nitiere kaka wan jo Kenya wawegi ok wadak kiwan e yo makare kaka chik dwaro. Inyalo kata ng'iyo sani kisomo gaset ineno jok ma ja Kenya wadgi monego chila ng'ato gi bundeni tinde ji oloko katuk nyithindo. Koro yudo ni yes katiba wacho ni ngima dhano ratiro maduong' mogik nikech mondo enjoy ratiro mokogi mokwongo nyaka ibed mangima to that right to life ma oket kaka haki ma ratiro maduong' kabisa jo Kenya weggi ok orito maber. Iyudo ni samo jo Kenya moko nitie ma yes en chieng' ng'anyo to en chieng' ng'anyo ni nitiere jirande moro mosebedo ok ong'i gi wang' maber mane mochikore kuome omako gi thuon. Koro wayudo ni